George Bati. Wachako kod motenore gi weche mag neno ni okete wang'e weche ma otenore gi chike mag yiero. Komishona mar duol mar IEBC Irene Masit koro chalo ma ochomo wuok e duol ma ochung' ne weche mag yiero kod keyo e pacho ka IEBC bang' aput manyicha ne timone nonro puodho ni mondo ogole oko e apisi. Apudno Nyakoro Mugajwang' ondiko ne jatend piny Kenya bang' timo nonro margi kendo yango ni nene onyiso maler ni Masit kod Lange noketho chik e kaka ne gitawo yiero mokalo. Manobedo e duol mochung' ne weche mag yiero kod kiewo e pacho ka IEBC manomiyo commissioners ang'wen othir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Aput manochuogi gi jatend piny William Ruto mondo onon Commissioner Irene Masit kaluwore kod seyo ni ne giketho chike kendo keto piny Kenya e andaki kotenre kod chike mag yiero koro ogolo duoko mare. E lipot margi ne jatend piny, apudno manotelnegi kod jayal bucha Agri Muchelule onyiso jatend piny ni neno mane giyudo oyango malong'o seyo ma oket kuom Masit ni gin adier kendo ni Masit ne oketho marach chike mag yiero. Apudno koni bang' yango ketho mar Masit nyaka koro thiche oko kaluwore kod kidieny mar 25 kare mar 1 kod mar 6 mag chike mathurka. Your Excellency, the findings derived from the investigations have satisfied the tribunal that the allegations of serious violation of the Constitution and other laws and gross misconduct have been proved to the required standard to qualify our recommendation for the removal from office of Commissioner Irene Cherop Masit. Apudno bende owacho ni Masit kod commissioners mamoko adek moting'o Juliana Cherera, Justus Nyang'aya kod Francis Wanderi ne oketho chike ma pacho ka motenore kod weche mag yiero ahinya e kinde mane gidhi gichiwo twak e magawa mar Serena ka githir kod duoko mar ombulu mar jatend piny. Apudno wacho ni ma ne nyalo miyo jopiny bedo kod to gi duol mar IEBC kendo tungo pach oganda jo Kenya. Lipot mogol kod aput motelne kod Mchelule owacho ni Masit ne oyie gi dwaro mar jochung' mag Azimio mondo olok duoko mar ombulu mar jatend piny ma kaluwore kod apudno ne owinjo bed ni yango Raila Odinga kaka jaloch kata duoko jopiny e ombulu machielo. Ma giwacho ni nyiso ni Masit noyie mar rocho duoko mar ombulu kendo noyiengore nyakonchiel. Kichiwo ne ripodno e par jot mar jatend piny Nairobi, jatend piny William Ruto opako apudno kuom timo tich mong'ith e wi bura mar Masit ka owacho ni ma en ranyisi ni onge ng'at moro amora manigo teku moloyo chike ma pacho ka. Congratulations for discharging that responsibility. And it sets a new standard for public officers who serve either in constitutional offices or other offices, that we are all subject to the Constitution and that none of us is above or above the law in whatever manner. Jatend piny bende owacho ni en gi geno ni e kinde mabiro bede migepe mag piny owacho biro tiyo tich mong'ith ma onge dok chien moro amora kata obedo ni gikalo e bwok mawuok kuom moko kuom jotelo ma pacho ka. I am hopeful that in future processes and institutions will be built that have sufficient competence and build on the firm foundation of the law and the Constitution so that they can withstand any influence or threats or all manner of blackmail that sometimes accompanies public office. Bura mar Masit e nyim apudno nochakore dwe mar 12 higa mokalo kendo rumo ayanga tarik 21 dwe mar 1 higani kama ne en jakom mar IEBC Wafula Chebukati kod Commissioners Abdi Gulie gi Boya Molu ne ochiwo nendgi ka Irene Masit to ne ochung'ne kod okil mare Donald Kipkorir. George Bati, Ramogi TV.